no. Kuonde nyuok kuongo eko koriseyo ewi rochni mar arita makare e gweng'no. Jopiny ywak ni mayogi gi thuon kata odiechieng' ka pedha mar obila no itimo ga apisas mag arita, ruoth mar gweng'no kod rowere, kendo ne gifwenyo ni kuonde nyuok kuongo eko koro medore e kindegi eki mag nyasi mar sikuku. Jatend obila e kaunti no, Joseph Katuku, owacho na pedha makamano biro dhi nyime e lweny mar reso anyuola mosewito jogi ewi kuong' maricho go eko kod keto arita kwe makare. Pombe ambaye si halali ni pombe ya kienyeji ambaye inaharibu watoto wetu. Ukifika Mororo watoto hawasomi shule. Time watoto wanatoka klasini hao wetu hawasomi. Wanakunywa hii pombe, wakikunywa pombe wanaharibika, wanadunga watu visu. Tuko na shida wizi wa mabavu. Mororo huwezi ukatembea na simu hii ya kawaida. Lazima utembee na simu ya mulika mwizi. Ukitembea na simu ya kawaida mchana si usiku unanyang'anywa wazi. Sasa hii tumeamua kukabiliana nayo kwa sababu ya tumepishikana na OCS, OSPD, DC na wananchi, jamii yote, maheadman wote tumeshikana ili tupigane na hii pombe haramu kwa sababu inaumiza vijana wetu. Mororo imekuwa tisho, hakuna mtu anaweza tembea. Hakuna mtu anaweza tembea, mtu akitembea kuanzia saa 2 ni kumalizwa. Hii changamoto ambayo tuko nayo ya kutengeneza hii pombe haramu imefika kikomo. Na yale yote ambayo inavyoendelea pale area ya Mororo, tumeweka mikakati ambayo tunatarajia kuendeleza ndio tuweze kumaliza hii uhalifu ambayo wengi wetu ambao wameongea hapo mbele kuhusiana na mambo labda ya bangi, labda kuna hao vijana ambao huwa wanajiunga kama kikundi ya kwamba wakishalewa wanaingia katika hizo deni za pombe, wanapewa pesa kidogo, so wamekuwa ni kama area ambao wana solicit pesa. But as at now vile wazee wa kijiji wakiwa pamoja na chief wamekubali kutusaidia. Yiena monda lor managi kanyero nyakwaramogi ni marwa ikoni weche mamoko manyien mabro biro ni seche mag ang'ich welo ka achiel bende gi mamoko mabro biro ni saa 3 weche mago imore. Kapok adhi weya kawe thuolo masomo oteni miseoronwa. An wuod Obingo jakarateng' ayie gi lendo ber mokalo, erokamano. Machielo bende wacho ni akwayo johera mag Ramogi duto mondo rite maber e kinde ni mar holiday matho ng'enyeni e wang'apaya. Nyingi bende okindiko. Kaeto Boas wuod Nyaseme Kaniba Ombili wacho ni Milton an bende aneni maklia. Kaeto machielo bende Auba Nyagowa onge gimendiko. Josephine waneno maber. Liki kawuok Radienya awinjo umaler makare. Kaeto ng'ato wacho ni mbona mnaweka thapki 20 minutes. Akia ni thapki mane muke 20 minutes. Kata kamano wabro nono wachno. Mae Maureen Lady kar Nairobi. Milton aneno makare. Wan jonyuol wan bende waneno matek nikech jopuonj moko aparo mano ni wasesomo. Kasomo achiel mogik Jaka Black aneni maler kowuok e dala mar Uririka ma Ochieng' Awuoche. Nyakwaramogi mage manaiko ni e thuolo ni eri mar migago. An bende koro chuno ni mondo aban piende na mondo wachak warom kendo bang'e e chenro mamoko mag tuke. Kao kamano weche manyien biro ni saa 1 gi saa 3 mar otieno. Oriti masani nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed gi kodira majaber.